Kawuono e twak e chenro mar mine wacho watwa kod kotudore kod nok mar arita e kaunti ma Kisumu masani koro osemiyo joma thoth odong kod hinyruok makoni kod kocha ka moko bende chwe wito ngimagi kaluwore kod monj ma jomaundu osebedo katimo e kaunti ma Kisumu. Imore Easter Achieng jaked ne ratiro mar oganda ageno ni koro iwinja e yo makare riyo nade kaunti ma Kisumu to bende wanyalo wacho ni nyaka sani ang'o makelo medruok e nok mar arita e kaunti ma Kisumu. Easter. Erokamano ahinya. E kaunti ma Kisumu wanyalo wacho ni wasibedo gi dok chien ahinya mar arita. To magi wanyalo wacho ni kelre gi dhier. To jok ma ntiere madwa tich onge gi kuma gitimo. So mano koro inyalo bet ni koro ginyalo rango kaka ginyalo yudo gik moko to giyudo gik moko e yo manjore. To gima lit ahinya ni jogi ng'enygi gin jok matindo, rawera. So mano nyiso ni ka rawera ok yud tich, gibo timo gimoro amora mondo bende gimbe giyud kaka ginyalo dak. Nyithindo ma waneno sani ntiere nyaka nyithindo mantiere skul, mantiere gengi. Koro mano nyiso ni ka nyithindo matindo wan kuma rach ahinya, to mano nyaka warang kaka waloso mondo alwora ma Kisumu obed ni nyalo dak maber kokiluor. En kamoro amora, obed Milimani, obed Migosi, obed Nyamasaria, obed Riat. Wadhi maber. To mana kaka iwacho kanyo Easter, iwacho kanyo ni jomatindo ema thothne donjo e timbegi mag maundu ma chwe gi monjo ji mar mondo miseche moko giyuda ne yor yuto moro. Kata kamano bende paro ni nitiere yore mopogore opogore minyalo ket godo jomatindo gi busy nikech sani wang'eyo ni mana kaka iwacho ni gin rowere matindo sani bende olor skul. Nyalo bedo ni gin nyithindo matindo ma seche moko dhi skul to koro gin idle mane momiyo koro gidonje maundu makamago. Ang'o minyalo tim mar mondo mi ogeng' maundu makamagi masani osebedo mang'eny ahinya e kaunti ma Kisumu? Iwacho ni entiere gwenge duto e kaunti ma Kisumu kono. Aparo ni nego bed ni wadok chien kaka jok ma obet kuonde mopogre opogre, to nyaka wabet nyaka gi sirkal ma national government gi county government. Mondo waranga ne ni samwa waloso gi nyithindo nyaka gi rawera. Ang'o mwaketo manyalo puonjogi kaka ginyalo yudo pesa? Ang'o ma waketo gi ma ginyalo yudo kaka bende gi pachgi bende itudo maber mondo pachgi kik dhi e yo mayombre. Koro gik machal kamago nego beni e udi kuma ji ntiere, jonyuol bende gin ging'iso nyithindgi ang'o. Nyithindgi watch gik moko mopogre opogre. Videos ma nyithindo watch online gichal nade? To kuonde ma gidhi kanye? Kawuono nyathina ng'isa kaka janyuol moro owe nyathi ma jahigni 16 ni odak kende, rango kaka onyalo dak Migosi. To ng'ani bende odak mana Migosi, to miyo mar nyathini bende odak Nairobi. Kwa jwang'o nyathini to onge gi kaka ochiemo. Obo chiemo nade to obo dhi e skul nade? Nyaka ang' orang. Koro mag bende arita marwa, jonyuol warange. To kowi bende wanyal rango kaka ntiere kaka wanyalo loso gi nyithindo e spaces mamiyo gi kaka ginyalo bedo gi dongruok gi tiegruok. Mane nyithindo lal to jonyuol bedo contribute kaka nyithindo lal. To nyaka sani Easter wanyalo wacho ni response mar jogo ma ochung'ne kata ma kedo kod njore e kaunti ma Kisumu chalo nade? Wanyalo chiwo ranyisi county commissioner kaachiel kod obila e kaunti ma Kisumu gisebedo ka girespond nade kotudore kod medruok e nok mar arita e kaunti ma Kisumu nikech waseneno ka cases gi medore, to kata obedo ni gimedore kawuono monjo ng'ato kinya bende pod wawinjo komonj ng'ato. Jogo ma ochung'ne arita e kaunti ma Kisumu bende giserido kanda e neno ni Kisumu obedo gweng' maboma maber ma arita mare ni malo ma kata welo mawuok e gwenge moko nyalo biro kono maonge luoro moro amora.
wawach niya kaka polis achiel rito ji adi kata Kisumo ka population omedre koro kuma polis bende onego bed ni rango wawach ni kata polis achiel onego bed ni rito ji 4,000 to sani wamedore ma kata polis achiel ok nyal rango jogo alwora ma idwa no rit bende bet maduong' koro ka polis bende tin kata ka gitimo patrol waneno ka sani gitimo patrol kuonde moko kaka Obunga ne nitiere nyaka curfew mondo gik moko bende obed ni ok inyal donjo ko ochopo seche moko mago gik ma jopiny oketo kendgi giwuon mano kaka community policing koro wan kaka jok mantiere kae kata ka polis nitiere jopiny bende nego bende giwacho ni security margi gidwa nego nade gidwa range nade nikech samoro jok matimo gigi bend gin mana jok ma wang'eyo jonjore gi moko jok ong'eyo to samoro ng'ato bende oluor koro kaka itimo information bende samoro ng'ato wacho ni kotero dipo ka odwok wach ne ng'ama no ofulo no koro mago bende jo police gi jok matimo security wati gi community policing mondo watem kaka wanyalo rito alworawa nikech sani iluor makata kiwuotho kidwa dok ot gin jok ma gin jonjore mag nigi asira mag goji to neko ok gidwa kata mayo ji kende koro mago bende modwa rango ni wadwa timo ang'o mondo kwa neno gik machal kamago walosie ka jopiny mondo warang alworawa koro kata koket floodlights koket security mondo kuonde ma ji wuothe nitiere mudho kik wane ka mudho nitiere mago sirkal nyaka ket to komak ng'ato yalo kes ni bokawo seche adi ama komak ng'ato to obowuok mana kiny to dok e wechege kaka kawaida mage mamiyo ji luor makata ok inyal kata fulo ni mayo timre kama nikech ng'ano pod boduogo maiya mahinyi kabisa Matena ni nyalo bedo ni nitiere kaka jomaundugo bende nitiere kaka otudore matin kod obila mamoko komaki tiweyo thuolo bang' ndalo machuok. Kata kamano ere kaka nok mar Arita chocho ratiro mar jodak ma Kisumu nikech nyaka sani kata kane wawinje wechewa manyien ma kawuono jomoko koro chuno mar mondo mi dukni magi gilor chon jomoko kolo luora kata wuotho gotieno. Ere kaka nok mar Arita kinde mang'eny ketho kata dhi ataro mar ratiro mag jopiny mano mar bedo kod arita makare kumoro amora ma gintiere pacho kae Easter. Wawach Kisumu kae chon wawach town center ni nyalo wuotho nyaka gotieno ma nyaka gokinyi ni wuotho sani ok inyal duke osilor 12 ji dok e ot so mano nyiso ni Arita ni odwoko biashara mantie city center chien to warang kendo gi Kondele Central Business District tiyudo ka Kondele to pogre nikech aparo ni Kondele to pod bed 24 hours mano kuma ji timo ohala mano nyiso ni Arita makanyo ji oriwore mondo girang kaka ji timo ohala nyalo timre mopogre to kidonjo kia Kondele kidonjo iye tiyudo ka piny tek ok en wana gotieno en nyaka odiechieng' koro okato odiechieng' imayo ji simo ng'ato kawo gik moko ikwalo gik moko kata e udi kata odiechieng' koro mae nyiso ni tie gimoro ma ka iwacho ni crime medore mano nyiso ni dhier ng'eny koro ka wadwa rango mondo kik kayo bed ni en a crime center warang ka tije nitie mag jok ma iketo mondo okwel kata nyithindo matindo mamayo ji e udi makimocho ng'ato biro mokawo ang'o ma wanyalo timo youth centers mage manyalo puonjo gi skills mondo gitim gik moko mopogre to kopuonji skills be nitiere tich midhi tiyo to kosimi tich to bibo chuli so gik machal kamago wadwaro ni sirkal mamalo gi mapiny orangi nikech ka nitiere factories minyalo dhi tiye tibo yudo kaka inyalo yudo omenda matin to ka onge to nyaka ng'e dagi mane manyalo miyo idonje kuo mondo korka ichiem nikech in gi familia nyithindi be nyaka dhi e skul kata imbe ni wuon nyaka dhi e skul koro mago ne warang kaka wanyalo gimiluongo ni godhogere loso tije creating jobs mopogre opogre mondo wabed economy
ma 24 hours ma kata ka ng'ato notiyo godiechieng' to ng'ato tiyo gotieno, to wayudo kaka gik moko bende uso mondo economy odongi alwora ma Kisumu. To mana kaka iwacho kanyo Easter motelo ni wacho kanyo ni wanyalo wacho ni kwana mag oganda e kaunti ma Kisumu medore kipimo kod kinde mokalo chien, to kwang'iyo kwan mag obila seche moko ok ng'eny ahinya. Bende paro ni sa osechopo mar mondo mi omer ger tesende mag obila mathoth e gwenge duto e kaunti ma Kisumu, kalore ni wacho ni monj timo kuonde duto. Kwanyalo wacho ni estates moko ok time monj, kalore ni wacho ni kochakore Milimani nyaka kata Obonga kuma joma yuto gi ne piny odake, monj timo kuonde duto. Bende paro ni sa oromo mar mondo mi omed kwan tesende obila kaachiel kod kwan obila mantiere kaunti ma Kisumu mondo temane e jiwo arita mondo jodak kik dag kod luoro kaka gidak sani. Easter ndego medi nikech aparo ndalo mane kata kuo nitieri, ndalo ma covid nitie, to ne yudo ka ne ginyalo dhi magirang kata ndalogo covid nitie nyaka jokuoye ma pod ne kweloga, to mano ne nitie ndalo ma kata ji ok ne wuothi. Koro sani ka ji wuotho to kata polis kata ka patrol okadho patrol achiel ok rom. Mano wadwaro mondo wajiwre gi community policing, nikech mano bende nitiere chik ma Kenya mondo community policing obtigi nyaka national government, mano under the security mar Assistant County Commissioner's Office nyaka kuonde ma chief pod nitiere, mondo warang kaka wanyalo timo. Koro gijiwre gi obila, to piny koni bende warango kaka wanono ni neighbor ni en ng'a, otimo ang'o, to kotimo onge gima gitimo to ibo yudo ka kuonde moko ji bo wacho ni neighbor ni to mae to ng'ama nyaka watango, ng'ama wuotho ka en ng'a. Jopiny bende onego bed ni wanyalo fulo ni ng'ani en ng'a, nyaka wapil gik moko kaka jopiny, ma ka ng'ato onge to idhi report, mondo kineno ka ng'ato kijana moro wuotho kamoro ama jadong' moro dwa wuotho kamoro to noni, nego bed ni winyalo fulo ni ng'ama ntiere bathi. Kifulo ni ng'ama ntiere bathi kata neighbor, losuru nyaka gi neighbors wadak sani ma kata ukilos gi ng'at mantie bathi, ma kata imoji e dhodi ng'ato kuogi nikech oluor. To kwanyalo wuoyo mwajiwre kaka community watch committees, to watiyo gi community policing, to wajiwre gi police gi the county commissioners line mar national government, aparo ni wanyalo chako temo kaka jopiny riwre gi sirkal mondo waduok kaka piny bet marach. Mano to nyalo timre, to nyaka wariwre mondo wajiwre mondo watim gik machal mano. Wasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalo na ka itakao pachi mogik Easter ka watieko tieno makawuono. Iwacho ka ino imore, aneno ni sirikal mamalo ochak chenro mar kazi kwa vijana. Ote machielo iwacho ka ino imore ma Edi Jakochia sirikal jodak ma Kisumu ogango, mano jadak ma Kisumu ogango weche mag arita kwe okethore kaluwore kod yulo mar jotend arita kwe e tich. Teini manie boma mathoth okti, luoro mar jopiny chiwo maling'ling nobila kaluwore kod dhogruok, duoko kweth mag vigilante kod nono kweth mag riembo apiko katek, to koro wabiro bago ng'anyo mapek. Mago mana moko kuom ote ma jodak e kaunti ma Kisumu chwalo kotudore kod nok mar arita e kaunti ma Kisumu. Easter wachne mogik kotudore kod nok mar arita e kaunti ma Kisumu. Hie ang'o ma ten kaunti, ere kaka ten kaunti ma Kisumu kod sirikal mamalo nyalo nywako lwedo e kinde madhi mbele, nikech wachomo ndalo mag sikuku, to jomoko wacho ga ni kochomo ndalo mag sikuku ema kuo medore. To wang'e ni ndalo mag sikuku ema ji bende wuok kata Nairobi kaka duogo pacho e kaunti ma Kisumu kaachiel kod gwenge mamoko. To luoro makamano nyalo miyo jomoko koro ok bi kuro, to mana kaka iwacho nyalo duoko piny uchumi ma Kisumu. Ten kaunti ma Kisumu kod sirikal mamalo tim ang'o mar jiwo arita e kaunti ma Kisumu kwatieko Easter? Waseneno ka county commissioner no wuok matek ka wacho kaka gik moko nego tim, wacho arita ma Kisumu, to giriwre nyaka gi jotela. Neno ka MPs bende lose, nyaka governor bende, office mar governor bende lose. So mano ngiso ni nyaka warang kaka waketo oversight committees, police oversight committees ma jiwre mondo warang kaka warito piny. Koro National Police Service
nego riwre gi jok mani piny mondo kata kipuonjo ji kata laini mar duoko wach. Koro nego waket kata laini moro ma kineno gimoro to inyalo oro kata SMS ni gimoro timre ka. To response nego beni en mapiyo, ok en ma koro irito ma nyaka ng'ato muonji. Koro gik machal kamago to nyaka timre sani nikech kako gik moko ng'eny. To nego bedni reporting ni kata kowachi nego bedni warango ni ng'ato nyalo donjo omak ng'ato e court. Mok waneno kendo ni court ni bende kata koter ng'ato to kes gi bende lal ma ng'ato ok dhi e jela. Mane miyo jogo ma jokuoye ma joricho thuon ma gibotimo gik ma gidwaro kabisa. Koro security kata kochako koda to nitie jok michulo mondo rang arita wa. Mano National Police Service. Walose gi National Police Service mondo watim more patrol, but warang kaka criminal gangs bende igolo mondo omak kata jok mamiyo criminal gangs gi jiwo ma gi recruit nyaka nyithindo mamiyo tinde Kisumu nyathi matin nyalo moji nikech ok nyal par ni en nyathi matin botimo ni gimoro to gen nyithindo ma jok maricho. Koro warang mano, jonyuol bende orang ka nyathini bende ntiere ka ok nyal rite, ntiere nyaka rehabilitation centers ma wadhi botimo mondo nyithindo gi mondo rang kaka nono pachgi mondo migi jiwo mondo gidonje criminal gangs kaka sani gintiere. Koro wan te nyaka wanywak gini ka jopiny, police nyaka gi josiasa. Mari otieno makawuono mondo ichop Kisumu kono watwaga kotudore koda nok mar Arita e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya Ista, inyalo dhi mbele mar mondo mi seche moko nitiere kod chenro gi mamoko. Erokamano ahinya inyalo dhi mbele mar mondo mi idhi tim gi otieno makawuono. Nyakwara Ramogi Achieng yena mar mondo mi akaw yo madundo gi kanyo bang'e taduogo adhi mbele kod weche manyien mago imore, kik idhi mabor.